Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar ang'ichwelo wadhi e kaunti ma Kisumu. Tend boma ma Kisumu alanda yanga chenro mar kedo kod oula e gwenge ma Kapuothe bwo chenro mong'ere kaka Kisumu Urban Support Program madhi monyo omenda maromo shillings milion 300. Chenro ni oriwo kunyo oula kod loso dundu e geng aora Nyamasaria mondo ogeng' midhiero mag oula e kar dak ma kono, ka bende piny e lorano ibiro ger e rang'iny ma nyasani kendo losnegi wang' oula ma piluo. Meneja mar boma Kisumu Obalawanga wacho ni girucho oko paro machon mane nitie mar dar oganda e alworano kaluwore ni rang'iny ma idhi tigodo en ma ok ochuno ni nyaka dar jodak. Chakruok magireno chan ni dhi timore dwe mar 7 tok somo pacho oganda e thuolo mar jumbe mabiro. Kuom mano okawo jodak ma alworano mondo kik rwak siasa e chenrono mowacho ni biro kelo lokruok kendo tieko midhiero mar oula mosekelo achiedh nade ne jodak ma Kapuothe. There is a canalling that will be done, improvement of the dike. Through KUSP, it is the 6th project to be undertaken with over 300 million. We have realized you want to stay there, so let us control the water and you exist there. So we are coming with a plan. It is Nyamasaria River, how it feeds water. It is Aleura and Wigwa, together with the sewer system. So what is going to be done is to canal the water, open the waterways to go direct to the lake, and lift up the dikes and the roads to block the water from flowing into your premises. That is going to be done. Because the first option of resettling you refused, because Mamboleo, there is no flooding, there's a lot of land. If you don't want that, let us coexist you there. Whatever somebody has done, don't bring politics into this issue. There is no popularity contest here. We have a plan, we have designed, we are coming, we'll do public participation in the next 2 weeks, and you will be sorted out